Jotelo mopogore opogore notimo limbe e gwenge ma Tarbo kod Soi mayudore e kaunti ma Uasin Gishu kotelnegi kod jatend migawo mar saga kod ohelni matindo e pacho ka Dr. Wycliffe Oparanya maneno chenro kod puonjo wi chenro mar chiwo omenda mag ohala kata NYOTA ne rowere madhi nyime e pacho ka. Oparanya nojiwo rowere mondo oti maber kod thuolo mag puonj e yiero ohelni ma gidwa tayo kendo ma ginyalo timo maber e loso thuolo mag tije ne ndalo mabiro. Nojiwo rowere mondo mi odonji e riwruoge kaka mago mag EAC e neno ni gidongore. Mheshimiwa wenu hangeweza kuja. Hakuna mtoto analia? Basi sawa kama ni hivyo. Okay, so we have the first item. Bwana karibu vijana 1.8 million ambayo wali-apply ile kuingia kwa mtandao. Wengine wakaanguka ile mtihani wa entrepreneurship wakakwamia hapa. Na wale ambao wamefika level yenu ni karibu 1,600. Kwa hiyo 1,600 tumechukua vijana 1,100 Kenya mzima. Na wao 1,100 nyinyi mko hapo ndani. Na vile tuko hapa mtapata mafunzo ile mnaendelea kupata mafunzo mpaka kesho. Kutoka hapo mtaenda kuanza biashara. Na mkianza biashara mtakuwa na wale wanaitwa mentors, wale wafanya biashara mashuhuri ambao wanajulikana katika area hii. Sirkal ma pacho ka onyiso mor margi kaluwore gi kaka jopiny orwako chenro mar piny owacho ma siro an rowere e bwo chenro ma NYOTA ma erien bang' yudo kwayo mar rowere malo tara 2 e pacho ka. Jagoro mongirore migawo mar saga kod ohala matindo Susan Mang'eni owacho ni kata obedo ni sirkal ne geto mana siro rowere malo 100,000 yudo omenda maromo 50,000 moro ka moro mar ohala, rowere ma pacho ka osenyiso dwaro mar donjo matut e weche mag ohala. Kanoloso gi rowere mosepuodhi yudo omendago, Mang'eni nowacho ni en dwaro mar sirkal mar chuogo thuolo mag tije ne rowere kokalo kuom ohala. Of this exercise, we can say that it has ensuring that the trainees here are able to get over 2 million young people, young Kenyans within that age bracket applied for this project. And we're only looking for about 100,000 because of the resources limitation. But this, in a way, it has really shown us that we now having a growing, a young population that now has demonstrated a growing interest in doing business. So we'll be remaining with about 18 counties after now this cycle, which we hope to also begin training before the end of this week. Most probably around Friday, there will be rolling out to the last batch of the 18 counties which are remaining. But immediately after this training, we are making arrangement for the disbursement where they receive 50%, so then they can get to launch their business.